mijingo mondo gibi Kenya wabiure pap wamed biro e pap kendo biro mo biro go e pap ni kik rumo gi chan ka kwa donje Kenyan Premier League be wachaka kamano kendo gituo mber Gor Mahia ka okombe. Kenya to go next Tich adi? Kenya watugo Tich ang'wen in Moi International Sports Center Kasarani kochakore saa par gariyo odhiambo Kasarani lakini nyakibicho watugo ga Angola. Angola no lonyo ariyo wacho ni milion nanorecha bilion ariyo donjo ka nikech Angola wadhigo kaka no chak go gi ariyo cha wan dwa mere bed ariyo kanyo to wadhi kuro gocho ga Angola Thursday jobi mang'eny biro karomgi wami jotukwa ka support kendo ji ne chiwo support maber pare ne wachiwo support kamano to waonge bulo waonge firimbi waonge oporo Thursday ng'eny wadhi bedo gi bunde moko ang'wen adek moko dhi medore kato gi medre kasa bibedo malich to kama nyato Bwana Wanyiew fuambo kendo jalo nyeche mag tukenya koronga jwangi winjo gi iti Tich ang'wen ka otiko mondo dhi inyis patriotism kata hera mari ne piny Kenya kabende wamedo